Jatenda piny Kenya William Ruto lando chenro mar choko omenda maromo bilion 10 e kedo gi midhiero mar oro kod kech masani liyo e pacho ka. Ruto lando magi kanoromo e riwruok mar Kenya Red Cross norado gi riwruogno mar Red Cross ma bende osingo ni biro medo chwalo kony ne gwenge makoro oro kwako kaka Chris Owino leronwa. E chenro mopie mar kedo aching kod midhiero mar oro kod kech masani yuyo jopiny kod jamni e pacho kae, jatend piny Dr. William Ruto oyango ni piny owacho mare oseketo tenge omenda maromo bilion 2. Omenda makamano ibiro tiyogo e nyiewo chiemo ne jopiny e counties mangaji liyoe e pacho kae. Mabiro tok piny owacho keto tenge omenda mamoko maromo bilion 3.5 e chenro maket gimano e tielo mokwongo. Kaoloso e kinde nyasi mar sidhe kaka patron mar riwruok mar Kenya Red Cross, Ruto oyango ni piny owacho mare nigi chenro mong'ith mar kedo gi midhiero mar oro kuom choko omenda maromo bilion 10 ka giriwore kod jojiw dongruok mamoko. This morning, the government of Kenya has made an additional 2 billion shillings available, and we are looking to work with our development partners to raise an additional 10 billion to be able to manage the current drought and ensure that no part of our country is unfairly affected by drought, and that we manage all the food reserves. Jatend piny onyiso geno mare ni okenge ma sirikal mare oseketo dhi reso ngima jopiny e counties 23 ma oro kwako e pacho kae. I am very confident that with these interventions, working with county governments, working with development partners and humanitarian organizations like Red Cross, we should be able to tackle this challenge. Kuom shillings bilion 2 ma idhi golo kod piny owacho, riwruok mar Kenya Red Cross dhi yudo omenda maromo milion 260 e miyo jopiny kony. Kenya Red Cross bende dhi yudo omenda machielo maromo milion 340 kowuok e riwruok ma joket mwandu mag ji giwegi kaachiel gi riwruok ma jothedh mwandu ma pacho kae. The national government, as a result, set up a drought emergency team led by my deputy, and they have been in consultation with all the stakeholders from within and without. And I want to thank our development partners and many countries and individuals and organizations that have come through to help us manage this situation. E chenro mar konyo jopith mag jamni kaluwore gi midhiero mar oro, piny owacho dhi nyiewo jamni ma oro onyoso chongegi kendo yang'ogi e kar yang'o jamni mar piny owacho. Nus mag ring jamni makamano ibiro miyo jodak e gwenge ma oro kwako ka ring'o modong' to ibiro tero e skunde. Duol mochung' ne rito le mag bungu bende dhi yudo milion 2 mar keto pi maler ne le mag bungu e kuonde rito le mag bungu e counties man gi midhiero mar oro. We are also making 200 million shillings available to Kenya Wildlife Service so that they too can support wildlife that are dying in huge numbers in our national parks and in our national game reserves, so that they can track water and other facilities for our wildlife. Jatend piny bende olero ni chenro mar miyo jopur mbolea e nengo moyweyo pod biro dhi nyime. As a government, apart from dealing with the current situation of drought, we are also making sure that we have continuous, sustained, predictable supply of food in our country. And that is why we are investing in fertilizer, we are investing in good quality seed, we have a huge program on irrigation, and we will be working with the Kenya Red Cross and other humanitarian organizations to build capacity in our communities. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.